Kachiel chendo mari mar Rameny County wagomba kweche gi ekip mag jok modak to kod ng'ol mantiere Kisumu County kachiel kod Kenya mangima penjo maduong'. Bende ne gido thuolo mar mondo mine gidhi giyang nonro magi mar kun magi dhi goyo ombulu kachiel to kod ka bende lokruok moro mane nitiere ng'ikruok manitie mar mondo mine gilosi nyaka wachiki to bende kochopo jogi eko modak to kod ng'ol. Ang'o ma nyaka tim mar mondo mi wane ne gido thuolo margi e ombulu midhi go tarik 9 dwe mar 8 higani kachiel to koda ka gi konyruok. Konyruok ni ok ginyal to konyruok mar mondo mwakete ngima obed negi mayot. Ginang'o gini magipogre godo kod in maseche moko inya timo gimoro mar sama idwaro kod kaka idware kachiel to kod siasa ma Kisumu bende gintiere koda gi thuolo margi e sa ma governors ariyo. Governor mokwongo mar Kisumu County migosi Jackton Nyanungo Ranguma nosechwalo papers mage e duol nero matayo weche magiro IBC okinyi makawuono ni kabende migosi His Excellency Peter Anyang' Nyong'o michano chwalo boke mage chiengeso kendo bedo koda gi launch ma pek mokalo e Kisumu County kae. Magi kod moko mathoth nyinga en Haron Otieno to ma en Rameny County. Mheshimiwa idhenade? Kazi maber wajo. Moloso kodi mogik mago kodi mbaka kane nitiere dwaro mar mondo mi jok mane nitiere koda ka ging'ol ne thuolo nero mar dhi timo verification mar kura margi. To wachaki gimoro ka mosebedo ka chapo ji ahinya. Gidho mbogo verification to kod inspection. Pogruok en mane mheshimiwa? Erokamano. Gik moko ariyo go osebedo ka chando ji, ma achiel en verification, machielo en inspection. Inspection en mirango gi e simu cha. Mane iketo kod, to kiseketo kod to gi namba ni mar kitambulisho. To ing'iyo ni to be ochopo iduoko ni message manyiso ni indikori kaka jogo ombulu gi kamigoyo ombulu. To verification en nyaka ni dhi wuon. To itiyo gi lwedo, fingerprints gi, mondo ing'i ni to pichani ben mara, nikech pichani ok inyal ng'i e simu. Picha ang' ne gol mana kidhi timo verification. Pichani ben mara, ben kamonego beni agoye ombulu. To kendo gima ni medo kanyo kaka wan koro jok man gi ng'ol en ni chiwo details ma ing'iyo ni to ka in ng'ama nigi ng'ol. Yes. Kit ng'ol ni nitiere gimibro dwaro ma extra ma ok bichiw maybe a polling station machielo mopogore gi kama ng'at man gi ng'ol onge. Koro iyudo ni kaponi in ng'ama nigi ng'ol no ma ok nen, to seche ma idhi timo verification ni nitiere kama ikete details gini okinen to nitiere gik ma ibro dwaro. Koro e polling station no specifically koro gibro ng'eyo ni kae wa expect ng'ama ok nen. To ka intiere gi ng'ol ma kaka an ma physical. Yes. To iyudo ka ging'iyo ni to polling station midhi gocheni ben accessible minyalo wuotha kidhiye. Yes. To ka in ng'ano mokwinji to be gibro bedo gi jogo manyalo lokoni mondo mi omi tich mayot. Kiki maybe bigi ng'ato ma ok lokni gik moko kaka idwaro. Samoro en gi interest odwaro ni mondo igochne aspirants mare, igochne candidate mare. Yes. Koro mago are some of the things mane kelo yot kabisa mondo mi gimedo mopogore gi kaka ne gisebedo ka gitime, so that mondo jogo mantiere gi ng'ol kaka wan oyud thuolo makende ma gin be inyalo gocho ne ng'ama idwaro ka ok ibedo manipulated gi ng'ato. Nikech iyudo ni previously ni iyudo ka jogo ma ok nen iyudo kodhi e polling station to samoro ndio dhi gi ng'ama guide kata samoro kodhi gi ng'ama guide tiyudo ka ng'acha onyise ni ase makoni ng'ama ase tikni ng'ama ni dwaro. Yes. Gimo kang'eyo ni to be gibro bedo gi ballot papers man in braille. Yes. Ma jogo ma ok nen nyalo somo. Onyalo mulo to somo. Yes. Osomo mong'eyo ni mae ng'ane, mae ng'ama dwa gochone mondo hakikisha ni agocho ne ng'ama dwaro. Okelo penjo moro mheshimiwa ni seche ma ng'at mantiere kod ng'ol en nyaka ne chuno mondo meno dhi e verification yeri mopogore kod inspection.
ng'at mantiere gi ng'ol, ing'eni ka in gi ng'ol to tiende ni in ng'ama nigi a special need. Nitiere gimoro minyalo dwaro mopogore gi jok ma regular. Koro tiende ni nitiere gimoro ma in ibiro dwaro mopogore gi jomoko. Koro ne en gima important mondo idhi iwuon. Nikech ibiro yudo ni samoro polling station ok favor idhi to koro ibiro dwaro kia ni okel ni ballot box oko kata ang'o. Koro ne wadwaro ni wachopo kiwan. Koro emomiyo na aimiza mondo jogo mekwa man gi disability gidhi. Nikech samoro dwarowa opogore gi dwaro jomoko. To kidhi to eka IBC bro avail gigo e polling station migoe. Mheshimiwa, ma en gima osebedo katimore thuolo mokalo chien koso en gima kore kudhier mondo metelo mokwongo? Okosebedo kotimore. Ne wadhi adhiya e polling station kaka jomoko. To magi gik mane wakadhe, chandruok mane wakadhe, mano miyo koro walobi. Nito ere kaka wanyalo yudo thuolo mondo wambe wago ombulu ma ok ni wategemea ng'ato ma ok ing'e ni be obro timo dwaroni. Koro en gima ne wasebedo ka walobi, ok osetimore. Ma odhi timore for the first time. I'm sure ni odhi timore for the first time. To kata ka nosebedo kotimore to ok notimre official. Nena gima itimo manually. But sani to koro I'm sure ni nitiere lokruok madhi bede mondo jogo mantiere gi disability kik wabed gi chandruok chieng' gombolo nikech en a very important exercise ma nyaka wa participate kaka jomoko. Bende seche ma wuotho kata kugo mbaka kod jok ma bende modak kod ng'ol mamoko bende ginyisi ni ng'at nitiere kod gidwaro mar gocho e 2017 nokogoyo nikech ng'ol mane godo to IBC nokotimo duto madwarore e 2013 magi notimore koso mapok winjo ka ugo mbaka mane kelo concern kata mana dhiro mar mondo mikoru ne ni wang'ni mag bedo kare? Wasebedo ka wago mbaka e kindwa gi wegi. Emomiyo koro ne wariwore mondo duondwa winjre ni magi e chandruok ma jomoko sebedo ka kadhe. Adiera yudo ka ng'ato wacho ni an kanadhi to naonge kaka nanyalo dhi gi guide. Koro adhiya kenda. To ka iyudo ng'ato kanyo tinyise ni kare bikowa to kichopo kachacha to kibedo assisted tiyudo ni otik ng'ama ok ni dwar. Ogo ombulu ne ng'ama no kidwar to nyisi ni asetieko. Ochalo ng'at muma ratiro mari mar mondo me go kura ni. Okelo penjo moro Mheshimiwa Eunice ni wang'ni research ma odhi yiero iri waonge kod adieri ni gik mane udwaro idhi tim 100%. Ombeni nyako penj tango gini kendo ma ng'ato nyalo dwaro mondo mi bedi mondo kony jok modak kod ng'ol and making sure ni gigo ombulu. But more importantly seche ma ji dhi nieri in terms of jok mantiere IBC officials kata chande be onego bed ni ging'eyo kaka gi handle jok mantiere kod ng'ol ma kapo nono ni adieri abiro to kanen aonge gi nyalo mar neno to gima nyalo mi bende som kacha de bende tama kata manyalo mi anene gimo dik betama bende onego bed ni ng'iyo to ja IBC moro ne kacha manyalo konye ni ta dwaro person kanya mondo mi atik ok adwar bi mondo mi kik mondo mi gwenya gi samoro agent to another official kacha. Ado wacho ni thuolo podi nitie. To kinde ka kinde gimi kuongo tim e thuolo mokuongo. Ok bed ga 100%. Koro manyiso ni matin magi bro bedo ka gitimo. Wabro wacho ni en a success nikech wago atua. Opogore gi kaka nyicha obedo. Koro adwa wacho ni gima wanyalo timo wan sani kaka jogo mantie gi disability. Thuolo podi nitie. Wanyalo wuoyo gi jotendwa e komiti mane opuodhi mondo wach ni koluwore gi jo IBC to wambe wanyalo go mbaka gi jo IBC mantiere e kuonde wa ma wantiere mondo wang'e ni to odhi timore nang'o. Inyalo walk in kaka in ng'ama nigi disability tigo mbaka gi ja IBC wacho ni an nyicha timo verification to polling station na en ma. Chandruok mana kadhe the other time na en ma. Koro sani gima expect en ma. Mondo kaponi nitiere chandruok to lose chon kodi chieng' no poko timang'o poko chopo. Koro wan be vikundi wa ma wantiere wabro medo timo follow up. Kendo wabro tudore gi jotendwa mantiere e counties
mondo wang'e ni to wang'ni ji adi man gi disability ma e polling station manyalo face chandruok to be wachgi be bedo addressed mondo kik warit dakika mogik. Koro apani en gimoro ma wadwa kawo mstari wa mbele mondo wago e mbaka mondo wa make sure ni otimore. Okelo penjo ni kopogore koda gi ng'at ma samoro no dhi seme odhi to entiere koda gi ng'ol, ng'ama no dhi Moroni, ng'ama no dhi Nyakach, bende nitiere riwruok maru moro ma dhiro gini specifically kod IBC ma bedo piny wacho ni oyo wadwaro gima kama mondo mi bede yiero ni kose ni gima ugo mana oko mbumbum gi oko pokurom kod IBC formally. Nitiere riwruok ma dhiro ma kate at the county level wantie gi representative ma embe oriwore gi the team mantiere Nairobi. Kendo team ma Nairobi no osebedo ka update wa through emails ma wang'eyo ni mae kore gimonego watim. Koro wan bende e ground kae en tichwa mondo wang'e ni to ma osetimore to ma okotimo ang'owa, ma okosetimore mondo wa lobby together gi jotendwa gi. Koro en gima wasebedo ka wa lobby as a team kendo wantie gi officials, ok en gimoro ma ni koka wachako. Emomiyo doka lokruok gi at least sani koro chako kwano e atamalo unyalo wacho ni usedhiro muchopo e atamalo di kata singruok mosingno ne detem uni atamalo diwa mar gik munya dhi timno kod IBC. Anyalo wacho ni currently we can talk about 50%. Nikech waneno ka the issue mar verification ni ne nitiere at least kama gikete ni ng'ani nigi ng'ol ma initially ne onge magi indicate ni ng'ani nigi ng'ol to mai gimobro timo ang'owa gimobro dwaro kaponi nitie gimobro dwaro nikech nitiere disability moko ma kaka anagocho social center uncomfortable onge gima abiro dwaro ma extra koro abiro walk in just like any other person. Kilo se walking in just like any other person mheshimiwa. Okelo penyo moro ni political rallies ma kata kuonde rombe wa mag siasa bende uneno ka dwaro maru chopo kare jo siasa uneno siasa gogi ko bende seche ma uloso ting'eni e crowd kaka ta jogi e kisamo tiene ng'at moro ma ok nigi nyalo mar neno, samoro ok nitiere ng'at moko nigi nyalo mar winjo, samoro podiums miloso gi bende nitiere midhiero moko ma ukale kachiel to kod lwasi mar siasa machakore sani Kisumu, the political temperatures ang'o minyalo wacho molo chutho e lojo gi kuma nitiere kod ng'ol. Hold that thought. Live e chendo mari mar Rameny County. Nyadendi Eunice Atieno nochung' kano manyo kom dir mar bedo kaka MCA e market Milimani gi saniri en oko. In fact jopiny gombo ng'eyo ahinya ni en oko mar siasa koso nikech all of a sudden gidho mbogo en nyanero makene ratiro geko mag jok modak to kod ng'ol ok e Kisumu County kende kata kamano duonde odhiro mondo miwinji nyake Kenya mangima. An Haron tina modho piga mar nim kaduogo tielo mar ariyo mar Rameny County. Babel producer mara anyisa seche monoko mareyamo ni piga mandi mamudho to chal gima pando mondo miki ng'ato ne machendo mari mar Rameny County wendo na en nyadendi Eunice Atieno no chung kano manyo kom nero mar bedo kaka MCA e market Milimani ward saniri oko penjo maduong' osiro ng'awa e kom nieri molo chutho weche gi kimagra tero mar joge komantiere kod ng'ol osewinji koso poko winja hinya te ndalo ni mar goyo siasa ma campaigns bende koro dhi mbele. Mheshimiwa, in terms of kuonde kuma jo siasa wadhiye kata ma idhi mondo migo mbaka be ineno ka dwaro mar jok madak kod ng'ol oket mbele? Adwa wacho ni wan gi luoro. Luoro koso luor? Luoro, fear. Okay, yes. Wan gi luoro. Yes. Kaluwore gi gik ma
waneno katimore. Nikech iyudo ka the pace ma itimo go rallies gi. Yes. Ok gin gik ma conducive manyalo miyo wan kaka jogo mantiere gi ng'ol wanyalo fit. By nature wan jogo mantie gi disability wa fit mane VIP. To VIP ufit VIP nadi? Wanyalo mana donje VIP. Tiende ni kama otengi ma olos maber. Ma nitiere order. Kanye kama wanyalo fit. But rumbi mar ji to bet wa face challenges. Nikech inyalo yudo ka adonje rumbi to samora wuotha. Yes. To ng'ato poka otuomo krach na malwar. Ng'ama chielo ok bi ng'eyo ni seche moko en by accident. Obro paro ni seche moko ne in intention ni mondo otuoma mondo agora piny. Yes. Koro miyo mondo wan be wa support jowa kata jogo ma maybe no yudo ticket mondo gitim campaigns mekgi. Oken gimoro mayot. Iseneno kata kaka kigolo jotelo e mtoka kikelo gi e podium. En ng'wech. Yes. Oken gimoro ma kata kaponi maybe iwuotha. To samoro okinen. To inyalo face challenges. Seche moko be ng'wech moro chako ringre. Yes. To jigo koko. To manyiso ni nitie sign mar danger. Yes. To in kaka ng'at mantiere gi ng'ol samoro ok iwinji. Yes. Bedo challenge kabisa. Kaka an ng'at manjo chunga manyo kony mar market Milimani. Seche moko iyudo ni nitie kuonde ma imbi dwaro ni mondo idhiye. Kata mondo iwuo gi jopiny. Yes. But iyudo ka seche moko kaka chenro no nolosi, podium no kaka nolosi. Okinyal timang'o, okinyal donje mpangilio no. Yes. Koro iyudo ka ji nyalo paro ni okidwa bedo kodgi. Yes. Machiegni. To seche moko arrangement no ema seche moko oknyal timang'owa. Oknyal dhi kodi maber. Mano emo mineno ka baba ne fight sana. Mondo at least wachak feature kamoro. Ere kaka wanyalo feature kamoro. Nikech ka wa feature kamoro. Yes. To eka wambe ngima wanyalo lokore. But kowewa ikindo ganda. Tiyudo koken gimoro mayot ahinya. Ok wanyal donje e moro makare kaka jomoko timo. To in terms of messaging kata mana ote mioro chande bende nitiere samoro nyashino joma nitiere kod ng'ol nitiere koda gi pek moro wakaw ranyisi governor ma Kisumu County Ngire Peter Nyang'nyongo notimo launching mare kama iwacho ni oyo message chande ni gimoro bende jo Kisumu te dwaro migosi Jack Nyanugona Nguma bende notero papers magi kawuono migosi Evans Odhiambo Kidero Homa Bay County Sod be notero papers mage notimo launching mare migosi Nicholas Odero Gombo bende ineno ka rallies mag siasa in terms of kata koweyo ni ibedo makare ma gimoro ok nyal hinyi yudo the message mioro chande be yoro ket makare adwacho ni governor wa ma en professor Peter Nyang'nyongo osetemo nikech kata kilo neno e county government ma Kisumu wantiere gi advisor. Yes. Ma chopo kuome weche mag joma nigi disability. Initially mano position mane onge. Yes. Matende ni en position ma governor oketo regime manotiyo. Nito ere kaka wach jogo mantie gi disability nyalo chopo kuome. Koro noneno ni koketo ng'ato mo represent wa ema koka weche wanyalo timang'owa nyalo chopo kuome. To king'iyo tibro yudo ni samoro en governor makoro osko. Yes. Kaluwore gi during the time manotimo launch mare. Yes. Okay. Nikech nondiko barua officially ma luongo Kisumu Disability League. ODM wa kaka party, yes. Constitution. Yes. Wantiere gi jogo mantie gi disability magin members mag party. Ma kirango constitution wa mar ODM to recognize jogo mantie gi disability. Koro governor nokaw thuolo makende. Yes.
mondo luong jogo mantiere gi disability officially. Yes. Mondo wa attend function mare. Koro ni yudo barua. Kondiko Kisumu Disability League. Yes. To an a life member mar party. Yes. Ma feature under Disability League. Yes. Nyiso ni oluonga. Yes. Nikichane Kisumu. Disability League. Yes. Okay. Koro mano nyiso ni oluongwa officially. Once you are a member, yes. No luongi. Nti gima kombo winjo kar kairi. Dana moro ng'ato moro moko ng'eyo Kisumu Disability League. Un riwruok moro, un structured nade, ntiere jakomu, jakeno. Ketwa winji. Yes. ODM ingeni gige ne ochanore. To kaka wachanore kamano, wan kaka jogo mantie gi disability. Yes. Wantiere gi jotendwa man gi disability mantie ODM. Yes. Tiende ni ka ina member mar ODM to intie gi disability. To constitution mar ODM wacho ni automatically ine Kisumu Disability League. Ine league. Yes. Depending on county mi ODM, yes. Tiere kod ng'ol. Yes. Tayari ni kacha chande. To ina member. Okay. Register as a member. Okay. Either as an ordinary member, yes. Kata as a life member. Okay. Automatically qualify bedo a member mar Disability League. Koro depend with the county miae. Kaka koro ana wuok Kisumu. Yes. Koro automatically ana member mar Kisumu Disability League. Okay. En structure mobedo recognized under ODM. Makataka nyicha wa timo campaigns wa yes. Kaka an aspirant. Yes. Tiyudo ka ODM nyicha luongo wa meetings Nairobi. Yes. Ma itimo nwa puonj. Yes. Ni kaka wantiere gi disability. Ang'o monego beni watimo ndalo ma wachung. To kata ka nyicha wasechung moko kuom wanodhi, yes. Moko kuom wanodong. Be gichak giluongowa nikech nitiere migepe magitudorego. Yes. Mondo timnwa ng'owa, otimnwa training. Koro aparo ni officially, yes. Governor kane luongowa, yes. Mondo wadhi nyasi mare. Yes. To mano en gima otiyo gi structure mantiere party. Good. Yes. Okelo penjo moro Raila Amolo Odinga the launch dwaro mare officially kendo banka no sebedo clear kod gido ne matawich mag yiero IEBC. Bineno ka lek maru kaka joma dak kod ng'ol tire lwet kada mane chuny manifesto mar Raila Amolo Odinga. Ado wacho ni mano gima an go gadiera. Nikech en gima nyicho wuok e dhoge ni kirango the 10-point agenda. Way about health. Yes. Ingeni kiwe about health in relation to disability. Mondo mi otimni kata corrective surgery kaponi onyuoli gi ng'ol. Nyaka kuongi timni corrective surgery. Asto from there ekinyalo timang'owa, ekinyalo dhi school. Nyicha ko wuoyo about issue mar school ne yes. Jogo mantiere gi ng'ol. Yes. To ng'ato ne nyalo penjo ni to ang'o momiyo wacho ni jogo mantie gi disability school bro bedo nono to already school en nono. Mana kaka jomoko kong'eyo. Yes. Jogo mantie gi disability wantiere gi added things mawanya nitie gik moko ma extra mawanyalo dwaro mopogore gi ng'ama onge gi ng'ol. Kata kirango tiyudo ka nitie gimoro miluongo ni jogo mantiere gi ng'ol. Yes. Yani gin slow learners. Jok mantiere slow learners ibro yudo ni gin gi separate curriculum mipuonjo gigo. Tiende ni mopogore gi ma ipuonjo go nyithindo moko ibro yudo ni ntiere jogo mantiere gi rem moko mabro dwaro an extra thing. Then kako ng'ere, yes. Disability en expensive. Nikech kaka nyathi mantiere gi ng'ol maonge gi ng'ol tang dhi e day school. To gi kaka ng'ama nigi ng'ol tang dhi e day school. Ibo yudo ni mantie gi ng'ol ni en obo dwaro pikipiki kata obro dwaro ndiga eko chope school. To ma regular cha maonge gi ng'ol eto bro wuotho to ochope school. Ni kamera nitie wach mare mogik mashimo. Wach mara mogik en ni watem waket kue kabisa kaka mheshimiwa Ruth
Odinga nyicho wacho. Watem waket kue mstari wa mbele, okonego bed ni ka wantiere county waka to wa face lweny. Nikech seche ma waketo lweny to joma inyore gin jok machalo kodwa kaka wan jok mantiere gi disability. Koro kueno en gima onego waket mstari wa mbele. Then jotendwa be waket lwasi maber. Ka wang'eyo maber ni nitiere levels mag telo. Kidhi kamoro to you respect joma nitiere kanyo mantiere authority. Mondo waket ni wanyalo bedo kamoro achiel. Then one kaka supporters. Yes. Kik watim kagima yani gik moko tegin dhiri bedo Huduma House. Wang'e ni wadhi romo kuonde mag tich mopogore opogore. To Huduma be wabro dwaro kuonde mopogore opogore. Koro waketuru lwasi maber mondo watimuru yiero gikwe. Okadwa ng'adi nikech dipo ka donje joge koma mae kat jokwa tire kod ng'ol ratiro margi nikech sacha no sekalo. Mheshimiwa, erokamano. Good luck. Good luck. Bedo kod otieno maber, kik igol remote mari nikech tok mae kaeri adhi loso kod migosi Obongo Owich chenro mari mar kuku mar wach ang'o manotimore Korembe nyasi nero mar launching mar migosi Raila Amolo Odinga mar migosi Professor Peter Anyang' Nyong'o noluongi koso nokoluongi ang'o momiyo ne giramo ne nyaka gidhi nyasi niri kata bang' ka migosi Obongo Owich notam mondo miki kono chop kacha ne kanose chich koda gi lwasi niri ang'o mane timore jomoko bende seyo donjo margi nyasi cha ne gibiro koda gi kweth nero mar ojende maseche moko manokelo kamairi kata kamano Rameny County wacho ni okwasiro njore koko kata weche gi komanya kwede yo mora mora iluonga ni Haron Otieno mano na lidho ni alidha gima biro chenro mari mar kuku mar wach bang' dakika madirom 30 kochakore sani to kweche ma sa 3 mar otieno kuku mar wach an Haron Otieno.